kod Azimio ong'e motende kod weche mag chal mar uchumi ma pacho ka. Oganda jokenya biro chuno mondo omed rido okanda kaluore kod pek mar ngima kendo fungruok mar ngima ma oganda rito samoro ok nyal chopo machiegni ni. Ma en kaluore kod jalony kendo jang'ad rieko ne piny owacho e weche mag uchumi David Ndi. E twak mare ewi chal mar uchumi ma pacho ka ma koro omiyo jotich piny owacho pok ochulo osara, Ndi okoni gope ma osemedore e pacho ka ema kelo pek. Ka e budget ma higa ka higa chuno ni nyaka piny owacho chul gope gino mamiyo omenda dong' mapuot e tayo chenro mag dongruok. Ndi bende owacho ni piny owacho ketho mwandu ka moko kuom jotelo dewo mana igi maloyo dwaro mar jopiny. Kata kamano owacho ni nyaka keto kenge mating'o kata koting'o miapis janon buge mag omenda mag piny owacho kata Auditor General teko kowacho ni mano biro konyo e gayo tiyo marach kod mwandu mag jopiny. Our external debt to export ratio was less than 5%. Now it's approaching 30%. That is crisis levels. It's a debt issue. Why is this debt? It financed all this infrastructure that Kenyans demand. The truth is, it is true. We have a very profligate government. That I will grant you. Okay? The preoccupation of I used to interact with government about 30 years ago. And there was a sense of frugality. What I have found is the preoccupation with benefits and perks and personal privileges in government at the top level for me is something I find totally reprehensible. There's a lot of automation, particularly around procurement, that could help government be more cost effective.